Wadonjo weche mag tuke ng'wech mar manyo loch tuke mag sikunde sekondar mar 2 omako mach tok tuke mag grube Rumayanga kendo chiwo thuolo ne tielo mar nus finals machakore kiny tuke ma ibago e boma ma Thika. Tim mar yawuoyi ma St Mary's Yala omako thuolo mokwongo e grup margi kendo gibiro rakore kod tim mar Kataba ka tim mar Menengai biro rakore kod tim mar Kakamega e tielo mar nus finals. E kidieny mar nyiri tim mar Nyakach nondiko loch maduong' e historia mar tukego toklo tim mar Kiarithe gonde 20-0 kendo gibiro rakore kod tim mar Raila Odinga Center. E nus final machielo tim mar Archbishop Njenga biro rakore gi tim mar St Joseph's Girls Academy.